Ing'e ni Cleophas da wacho ni wach matimore Homa Bay to dwaro lemo. To achiel kuom bende motimore go otimore ei kanisa. Od lamo. Mano owinjo bed ni wadhi leme. Gima chendo ka mowinjo wawacho awacha ayanga en ni gima tiekowa kata kanyo wawacho wach ukimwi en wach nungo. Sani koro weche ma koro timore gi bende odok mana ka nungo. Mano e gima hinyowa. Nikech tho kuom tho abich motimore kuom ndalo adek ang'wen gi. Donge nena wach nungo lilo. Koro nyaka modonjo nyaka e kanisa. Ma gima serious. Odonjo nyaka e kanisa. Chon ji ne negore ga ne weche mag lowo. Yawa Bill. Kosa ariambo. To sani en aena wach nungo ne ma koro tieko ji. Kendo chuno ni nyaka wan kaka oganda wachak ng'i anena wachno. Ema ni atieko mana ka wach ni no, no, ne ber mondo mi wadog e kanisa mondo walem. To koro kanisa ka bende koro kidwa oro ji odhi e kanisa to pastor wuon e altar seche ma koro gidwa donjo iluongo ni divine service. Kendo ok opando mana pala ei muma. You know, en gima lich miwuoro. An gima diang' awach ni weche mag kanungo gi kik mi watiekre kaka oganda. Nikech en gima lich ahinya. To en owinjo bed ni en paro mayot nikech weche mag miyudo wach ni gin weche mag hera. Hera mane ma en koro en gima orumo mana gi e wach tho. Kata ka in ng'ama dichuo, kata ka in ng'ama, ka in ng'ama miyo, chuo ng'eny. Kama otami tinyalo a idhi e machielo. Ka in ng'ama dichuo, kama otami inyalo a idhi e machielo nikech nyiri ng'eny. To gima kelowa kaka oganda ni wakoro wadwa negore. Nikech an ang'eyo ga ahinya ahinya ni ogandawa gin jok moluoro remo. To gima koro kelowa ni wan koro chir mar remo ni ema koro wadonje ok en gima ber. Ma kendo nyaka walok paro. Erokamano Bill.